Red. Kanyalo wacho, nitie program moro mane watimo mar HIV self testing kit mane wapogo kuonde ma chuo ntiere, nikech iyudo ka ng'eny chuo ok gihero dhi e osiptal ka joma miyo. Koro kane nitiere bwana moro kar kanyo osebedo kotuore, to en noparo ni oire kalure gi weche dala gi weche tich. But kane wachopo mwamiye puonj watimo ne testing, wayudo ni en HIV positive, ne warwake yath manyaka sani ng'ano ni kare mowacho ni kara onge gimoro mane onge juok moro manoire, kara tuo manotuo. Mar ariyo, iyudo ka tuoche mang'eny wasethiro e gwenge, kendo kiyudo ka tinde gweng' ler, onge pielo maoko, watemo mondo mi tuoche te manage mok wanyal manage watere osiptal. Ma jomoko ng'eyo, wan gi nyamrerwa e gweng' ka gweng'. Nyamrerwa gi mago e tich magitiyo, to watiyo tije mang'eny mopogre nyaka gi mag nyamrerwa. Wa make sure ni nyathi koseromo chako dhi skul, onego bed ni ochako dhi skul, wang'iyo milestone mar nyathi, wang'iyo kaka nyathi onego bed ni yudo birth certificate. Watimo gik moko mang'eny e gweng' kar kacha mopogre gi kata mag nyamrerwa kende. Koro bed king'e ni kamoro amora ma intiere, wan gi nyamrerwa. Rwakuru nyamrerwa, miuru nyamrerwa ting' mayot kendo tich mayot mondo oyud thieth makare, kendo gigo te ma nyamrerwa chiwo, gichiwo nono ma onge chudo moro amora ma community kata member of that household chulo nyamrerwa. Nyamrerwa en oyudo pok mare kuom serikal kod other partners ma support the programs. Ilero kanyo makare ahinya. Dago mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo e chenro kata twak mar Rupinyo Kinyi makawuono. Nyakora Ramogi Jwang' med mana cholo ote magi, abro bedo kasomo gi achiel kachiel tok yoyo mwakaw gi sani.